Maonge. Koro kinindo mano be wach, simu ilizima. Ni wacho maber ni WhatsApp okelo tich mayot. Sana. Lakini simu nogo achiel achiel mokelo tich mayot no okelo weche mang'eny Mang'eny. moloyo yot. Nikech as kaka bwana nowacho en adier. Wuondruok ng'eny e iye. Adieri tis. To magi e gik ma asewacho ni gigi nyalo biro mana gi giluoro Nyasaye. Ng'ama ok oluoro Nyasaye ma yorene ema bobedo jamibadhi. To ng'ano moluoro Nyasaye Sharon to bobedo abeda jaratiro. Ok adwa wacho ni ji duto manigi long distance relationship gi ok work. But maseng'eyo, an an gi osiepega ma marriage gi kendegi osekethore. Mowere kabisa kendo lit ne chunya kaneno jok mane Nyasaye oseriwo kawere ma kendo koro ji odak ka ochare kwe onge gipogore ma ng'ato ka ng'ato koro ni mana kien nikech dhi manyo maborni o en gima lit to koro ok ang'e ni wadwa tieke nang'o en gima osebedo to gima adwa yudo ahinya ahinya bende mosetimore e kuom dhano dhano ema osetamo bedo osetamore bedo jaadiera e nyim Nyasaye dhano osetamore luoro wach Nyasaye ni waweyo yore Nyasaye kendo kisomo muma tiwinjo ka gigi Jehova wuoye nitie muma moro manyocha somo monyisa ni ni kinde osechopo ma kata chiegi midak go e ot kik i trust kata chiegi midak go ni kendo dhako achiel idhi kendi gi nyare kendo dayo idhi kendi gi chi wuode mano Piny yudore e omer. Naum e kamoro achiel kendo ruoth penjo ni to ng'ama ding'e gimomiyo piny osekethore mochalo kama nikech timbe ma dhano timo dhano oseweyo yor adieri oseweyo luoro Nyasaye kata mana jo Nyasaye wuon pod iyudo ka pod yoregi gin agaja agaja iwacho ni samoro wawe wuoyo kata e long kawuono wawuoyo e long distance relationship Kata mana e to udi. kata mana dhako modak adaka gi chuore ka pod iyudo ayuda ka timbe aina gi timore Nikech ka wan iwuok idhi tich kuma wan odhi orawo e bende ikia. kata jatiji ma e ot kaeni dichuo ng'ama moko aseneno modhi tich iwe udhi tich ute ochako gajre Wale mochako wuoro duogo ka duogo. kech ni ikelo ne nyako moro ka hausal mamore koro ipenjeri ni to en ang'o mok, ok be, mok timre an gima nyalo kwayo bora bedo ni in gi dichuo kata dhako mudak mopogore winjruok mondo obed e kindu ji ariyo mondo ung'e ni ne uyiero timo ang'o for ngimau gi ngima nyithiu gi ngimau mabiro udwaro nochal nade kech an aseneno mier kata ma ji odake mana kanachiel to gisetho ma giwe nyithindo kiye Adier. nyithindo deye ka tinde dok kaluo wa kucha iyudo ka deye nigi nyithindo deye motiye modong' e gweng' gi nyithindo ok ang'e gimomiyo gini pok ochamo chunyu jowetena Kata mana buche masani iwinjo kata mana kuom ranyisi kata mana buche ma